Nyakwara Mogiajua ng'asingo nini mana bang' yweyo madundo abobedo kaduogo kod nonro mar gazet okinyi makawuono kata kamano waonge gazet achiel kachiel e studio kae. Gazet kawuono deko wakia gima timore gimomiyo gazet odeko, kata kamano angwa lead ni gazet mago moseketa e yor mbui kata gazet manitiere online kacha mar mondo mi wamisi so mar ng'eyo gigo manitiere gazet odiochieng' makawuono. Inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Okinyi makawuono Nyakwara Mogiajua ntiere kae kod jafwambo marwa mano Efi Nyakidi mar mondo mi wa lead ni gazet mana mapiyo piyo kapok wadhi mbele kod chenro mamoko. Oyawre Efi, ichio nade okinyi makawuono? Oyawre Ina Joyce, anchio makare koyo mabet ng'ich bore kae, lakini kata kamano tich nyaka timre. Machigne nonro mar gazet. Ang'eni mae mari mokwongo mibire nonro mar gazet. Mero kavana ina. Aya, Nyakwara Mogiajua mana kaka iseneno mano Efi Nyakidi. Ang'eni kinde mang'eny iwinje mana kogoyo ochiwo report mag sigana mopogore opogore. Kata kamano kawuono wantiere kae mar mondo mi walid gazet. Mana kaka senyiso Nyakwara Mogiajua Efi okinyi makawuono wadwa mana nono gazede manitiere online okinyi makawuono. Adwa wachak kod gazet mar Daily Nation mar mondo mi wang'eane weche mag gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. King'eyo wach mag gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Gindike kae ni this man Omtata mano senator ma county ma Busia Okiya Omtata makoro nyaka sani koro iwacho ni olap dhoge ndonga ne komo mar jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027 ka bende en achiel kuom jogo ma wanyalo wacho ni rowere matindo ne sire ahinya te kinde mane giwuok oko ka gikwedo paro mar chik mar omenda mano ma higa ni. Okiya Omtata bende nochwalo buche mathoth e doho kacha kokwedo paro mar chika mar omenda mano ma higa ni. Wach makamano kaachiel kod weche mamoko waneno ka nitiere wach mane John Mbadi jatend migawo mar omenda wacho odiochieng' manyoro mano motudore kod Adani Deals makoro ne giwacho ni rucho oko orak mar Adani Deals ok onyiso ni piny Kenya bro bedo ka chulo omenda mora mora. Kopogore kod mano, wach machielo mabende wabo bedo ka wang'iyo en kotudore kod tulo manyoro nomuoche gwengo mag Limuru kama mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua no riembe en kaachiel kod jod bura masire lwedo e kinde mane giyuoro e ik moro. Kwang'iye kae ondike kae ni hired goons were after me claims Gachagua as chaos erupt at funeral. Mago duto obobedo ka wanono ne Nyakwara Mogiajua okinyi makawuono. Kata kamano adwa wachak kod wach manitiere it gazet mano mar 4 kaachiel kod mar 5 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Ondike kae ni this man Omtata nyalo bedo ni gi yango nonro mar Okiya Omtata e kinde makoro olap dhoge ndonga ne kom mar tend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027 Efi. This man Omtata. Omtata aparo ni jomoko wacho ni pokoromo, jomoko wacho ni oseromo, jomoko be wacho ni oganda jo Kenya wuonde. But aparo ni rowere osero Omtata kaluwore gi buche mosebedo kochwale nyim doho e kinde ka kinde mana mar neno ni piny Kenya dhi nyime kaluwore bende gi gigo ma sirikal Ruto masani wachore ni okosebedo kachopo singo ma osebedo kochiwo ne oganda jo Kenya e kinde mane rowere dhi e ng'anyo mar kwedo ko paro mar chiko omenda ma higa ni endi. Okiya Omtata wacho ni ne entiere frontline. Aparo ni gimomiyo omedo yudo gima wanyalo wacho gi dho ngere ni popularity e kind rowere mag Gen Z. Koro aparo ni temo okrach samoro nyalo bedo ni Okiya Omtata poko chopo kiwango ma kata e rang'iny mar laro kom ker mapacho kaendi, lakini temo okrach bende kaluwore gi profile ma Okiya Omtata osiketo pacho kaendi obed ni e kind rowere obed kata e kind jonyuolwa. Aparo ni Omtata onyalo koro ombulu manyaka koro jigo ka idwaro ni mondo piny Kenya olokre samoro Omtata is your person. Atokoro nyaka sani bende wanyalo wacho ni rowere nyaka koro ya wigi nikech kinde ka kinde ka ji dhi e yiero tiwacho ni onego bed ni ng'ato ing'iyo manifesto ma ng'ato nitiere godo. Omiyo kinde makoro paro mopogore opogore medo nyiedhore lela ewi ka Okiya Omtata romo mar mondo mi en bende obed e ng'wech nikech koro wang'e ni jatend piny Kenya masani William Ruto en bende obed e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya 2027. Okiya Omtata e jal mokwongo mosewacho ni an bende antiere ng'wech makamano. Rowere koro bedane mariek mar mondo mi ging'ane to manifestos magi bro bede yo machalo nade. To bende kwang'iyo ka wang'e ni Okiya Omtata en senator matiyo e tam mokwongo mano e county ma Busia. Nyaka sani koro iwacho ni be onyalo mar mondo mi oyuda ne kwan ombulu maderom atamalo 50 kimede achiel ma en mano madwarore ahinya to e kinde ma ng'ato laro kom tend piny Kenya nikech kapok oyangi kaka jaloch nyaka yud 50+1 mago maga ombulu mawuok e counties duto mapacho kae. Kata kamano warito
duto mar mondo mi wane ane ka Okiya Mtata biro bedo ka nyalo kata oyo. Wach ma kamano nyako Ramogi Ajwang' nyalo somo matut e it gazet mar 4 ka achiel kod mano mar 5 mar gazedni ma Daily Nation. Dwani wadhi it gazet mar 8 mano mar gazedni ma Daily Nation. Gigo manotimore odiochieng' manyoro e gwenge ma Limuru kama jalup jatend mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka achiel kod Lange no riembgi e kinde mane giyuore iko. Mano nyiso nang'o? Nyalo bedo ni Rigathi Gachagua sani koro sirikal ema lawe kose ang'o matimore. En owuon odiochieng' manyoro e yor tudruok mare nowacho ni nyalo bedo ni nitiere kaka lwet sirikal nitiere wach makamano. Aparo ni nyaka ne gwandruok chak bede kind mane en jatend piny machon Rigathi Gachagua kod jatende William Ruto kachiel gi jogo masiro jatend piny William Ruto. Gachagua osebedo mana kawacho ni en lwet sirikal. Koro wan ok de wang'e ni e ground kacha chande en ang'o matimore. To kapo nono ni en lwet sirikal nikech motelo ne maendi arita mar mane jatend piny Rigathi Gachagua nobedo withdrawn kata nogol kata wanyalo wacho ni no mae. To kinyalo rango tulo manotimore kacha chande nyoro ntiere MP makocha chande mabende en nodhi obet tenge nokobet e tent kata e hema mane mar VIP kumane Gachagua gini obede to en osiro jatend piny William Ruto. Koro ing'e ni jomoko nyalo wacho ni chalo mae nyalo bedo ranyisi ni samoro ne ong'eyo ni gima kamae nyalo timore omiyo obet tenge mondo masira ni oyud mana Rigathi Gachagua gi jogo masire. To bende ne oneno ka jaod bura makanyo machon bende ne ondhi makata e wang' jowi nyoro ne waneno ka minode ne wacho ni ma en mana lwet sirikal nikech owacho ni e kinde mane oyuoro iko noendo sama ne odwa wuok gache ne ni e kind geche ariyo mag Subaru gene bende wacho ni ne onge kod number plate. Koro tok mano okonene nyaka sani mabene ne gidhi nyaka e apise mag okwach kich kata DCI mondo mi gitem giyud lerni to en ang'o momiyo nokaw wuon pargi. To nyalo bedo ni en lwet sirikal nikech kaluwore gi kaka osebedo katimore. Nyaka sani bende koro Gachagua en bende sani koro lieko ni nitiere kidi moro mawacho ka ni nitiere huge rock mane otoyo dirisha mare makoro olieko ni nyalo bedo ni kidi makamano ne geto mar mondo mi ogoye kata kamano owacho kanyo ni ne otonya kalore ni kidi makamano ok nogoye. To mana kaka isewacho bende nitiere jotelo mamoko mane oyudore e kinde mane koro tulo makama omuoche. Iwacho kanyo ni moko kuom jotelo mabende ne oyudore e tulo makamane kinde mane rowere okelo tule kinde iko oriwo kanyo mano jaod bura mano John Kiragu wantiere kanyo kod senator ma county ma Kiambu mano Karungo Wathangwe wantiere kanyo kod Kajiado North MP Onesmus Ngogoyo kachiel kod Mkuruaeni MP mano John Kaguchia Kajiado senator Seki Lenku kachiel kod jotelo mamoko mawuok e counties mopogore opogore. Kata kamano weche makamago ok onego bed ni timore gi sani e piny Kenya kaloni ni piny Kenya en piny mantiere kod demokrasia. Ok ber ka waneno ka liet mar siasa koro timore kama par ni ne gidhi mar mondo mi giku kod familia mane iko jahera margi. To koro waneno kata kit pichni mane nitiere kacha efi nen gino malita ahinya kineno kibayo kombe ibayo nyaka kite matiende ni ji ne ringo naneno nyaka nyathi moro matin man nitiere kanyo emeneno ringo mar mondo mi otonya ko ores ngimane. Kata kamano wageno ni sirikal biro bedo ka timo nonro matuta mar mondo mi oyangi ni ka nitiere rowere kata jogo manochula mondo chak tulo makamae to kawnegi okang' mager mar chik kalori no ken gino makare. Gachagua to ero owacho ni nitiere jogo manitiere sirikal ma pod okia nying-gi ema nyalo bedo ni ochako tulo makamagi to ken gin makare. Onyalo bedo kata ni ong'eyo nying-gi en mana ni ok odwa fulonwa gi sani nikech siasa bi wacho ni it's a dirty game. Onyalo bedo ni ong'eyo nying-gi samoro en gi mipango ne mamoko nikech nowacho bende ni warit higa mabiro dwe mar achiel. Koro wambe warito mana neno ni to biro dhi nade lakini kata kamano ok en ranyisi makare gima chal kamaendi katimore. Omiyo wakwayo mana ni bende jaod bura machon mane ondhi molal godo inyalo yud mondo familia mare bende oyud chuny mayot. Kopogore kod mano wach machielo madwaro ni wang'e adwa ni wadhi it gazet mar 6 mano mar gazedni ma Daily Nation. Wang'e no odiochieng' manyoro riwruok mano duond bura mar NARC Kenya ma otelne kanyo kod Martha Karua odiochieng' manyoro koro ne giyango ni gisewuok ayanga e riwruog siasa mano mar Azimio ka par ni motelo ne mano ne gisendiko ka gidwaro ni giwuoge e Azimio to nyaka koro time kaluwore kod chika mane momiyo odiochieng' manyoro ne waneno ka Martha Karua kachiel kod Lange no wuok oko giwacho ni ndalo 90 mano
mano migi mar wuok e riwruog Azimio oserumo. Koro ber ka koro gisewuok officially e Azimio. Nyalo bedo ni koro gichung' kendgi kaka NARC Kenya, kose seche moko gichano mar loso riwruok mamoko, kata kamano ok wang'eyo. Kopogore kod mano bende nitiere weche mathoth manolosi odiochieng' manyoro. Aparo ni Martha Karua kata kaka wasenene kinde machon, iluonge ga ni Iron Lady, o stand her ground, omaka chung' motegno e gik ma o believe in. Koro aparo ni okang' ma kama nyoro chande no wacho ni ne gisendiko ne duol matayo political parties pacho kae, kendo no wacho ni ne wandiko lakini kochopo sani ndalo 90 mane omiwa kande oseromo, kendo koro wadwa ni waket gima kamano e tim. To ne waneno kokao that bold step, omako chung' motegno kendo magi nyiso wani wawuok. Aparo ni mae timore mana kaluwore gi okang' mane Azimio okao, kata majority party mar Azimio en mano mar ODM. Taparo ni koro mae notimore mana kaluwore ni ntie kaka jokanyo mag ODM nyinge gino bedo forwarded. Ne waneno kaka Mbadi sani ochung' ni treasury, kata chande ne ntiere e ODM, waneno Pio Wandai. Koro aparo ni to magi ng'enyo timore tok ng'anyo mar rowere mag Gen Z mar kwedo paro mar chiko omenda. To Martha chalo ni mae ok chung' mane omako, kata winjruok ma kamaendi en pache nopogore gima notimore ka nyinge gine bedo forwarded mondo migi tend migepe mopogore opogore. Koro mae aparo ni emano influence decision margi kata paro margi mar wuok oko mar Azimio. Taparo ni that is a good thing, nikech onyiso ni kaka NARC Kenya wanyalo bedo gi chung'wa, ok ni wabedo influenced gi paro mar jomoko kata parties mamoko. Koro aparo ni en ranyisi makare. Ato nyaka sani bende giwacho ni podi gibiro bedo ka gidhi mbele koda kwedo maricho ma sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka time pacho kae. Kopogore kod mano bende odiochieng' manyoro ne giyango ni koro gidwa loso kata gidwa gundho kata gidwa rebrand mano duond bura mano mar NARC Kenya. Nyaka sani koro giwacho kanyo ni NARC Kenya osechako chenro mar rebranding mano ko tudore kod loko nyinge kaachiel kod kala kata rangi magisebedo ka gitiyo godo. Bende giwacho ni gidwa bedo duond bura mokwongo makoro dwa keto ni jatelo mar duond bura no. Wang'e ni sani jatelo en Martha Karua, mano jatend duond bura mar NARC Kenya en Martha Karua. Nyaka sani koro giwacho ni bedo jatelo mar duond bura mar NARC Kenya, ang'e ni gibo bedo ka ginyiso nying manyien ma gibro bedo godo. Gidwa kete mar mondo mi obed kod term limit. Mwako keto kata kuom ranyisi seche moko ka en higa achiel kende to ng'ama chielo kendo kawe. To Martha Karua wacho ni ka giseketo e tim chike makamago ka oluwore kod chike magi ma bende gidwa loko, giwacho ni nyalo bedo ni yiero machielo mar NARC Kenya seche moko en kaka Martha Karua ok onyal bedo jatend NARC Kenya, kata kamano pod oyiene mar mondo mi olar kom mora mora mar telo e pacho kae. En ranyisi makare ahinya, kendo koro warito mar mondo mi wane kaka NARC Kenya bro bedo ka rebrand, rangi mage magi bro bedo ka gikao mar mondo mi gimed dhi mbele kod keto sirikal tesre. Osewacho kanyo ni ting' mar keto sirikal tesre to ok gibiweyo, kata bedo ni gi rebrand nyaka gikwed maricho ma sirikal mar Kenya Kwanza tim. Adwa ni wadhi it gazeti mar 16 mano mar gazeti mar Daily Nation. Ifi kwa dhi mana mapiyo piyo, wang'eno odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae John Mbadi ne olero matut kotudore kod orak mar Adani. Wang'e ni piny owacho ma pacho kae ne orucho orak mane kambi mar Adani dwa keto mano kod migawo mochung' ne wechego mag wuoth kaachiel kod teko e pacho kae. Kata kamano Mbadi nowacho ni kata obedo no orak makamago chung' kata rumo, ok onyiso ni piny Kenya dhi chulo omenda mora mora ne Adani. Nyaka koro gilos yo makare ma koro ginyalo medo nyayo godo obed wechego mag wuoth kata teko e pacho kae. Ifi aparo ni gie sani ok wanyal wacho gadier ni onge omenda mora mora ma piny Kenya biro lalo. Nikech kesni kata burani ne nie doho motelo ne jatend migawo mar omenda chope nyim komiti od bura. To okil mane ochung' ne kambi mar Adani nyo penjo ni ponono, nikech okinde ma onochung' ne piny owacho ne wacho ni pok giyudo ranyisi mora mora kata oboke mora mora manyiso nang'o orage mane omi Adani ne kambi mar keyo teko stima pacho ka Ketraco gi mano mar tayo chenro mag JKIA norucho oko, pok ne giyudo obokego. Omiyo okil manochung' ne Adani ne penjo niya, ponono ni ero jatend piny nowacho ni orage gi owit oko, ponono ni koro witgi, dibed ni burani itaye e yono mabro entitle Adani to
chulogi omenda mane gin ka kata cost mane gin ka e kinde mane gitimo nonro mar alwora nikech samoro amora mimiyo rak nyaka itim gi miluongo ni environmental assessment impact report. Koro lipodni nyaka range mondo ging'i ni Adani notiyo gi omenda marom nade e kinde mane gitimo nonro margi mar alwora. Koro gie sani ok wawach ni wantiere gi ler adier ni Adani ok bi kwayo piny Kenya omenda moro amora kuom impact assessment report mane gitimo. Koro anyalo mana wacho ni warit nikech bura ni bende pod ntiere nyim doho. Lakini bende kaka chalo samoro piny Kenya ok bi chulo Adani lakini warita wanene. Twang'eyo ni chenro mar rucho oko rak mane miyo kambi mar Adani e pacho kae notimore mano chieng' tich ang'wen juma mokalo e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto nochiwo State of the Nation address e nyima od bura kacha. Kama koro nowacho ni rucho oko mano chenro mar Adani kao paw ndeke mar JKIA kuom thuolo mar higni 30 nonego bed ni gitiyo kod omenda madirom bilion 238 to magi duto notimore toka mano Adani Group founder mano Gautam Adani ne ondhi e pinyno mar Amerika kitude kod mibadhi ni notemo chiwo asoya mar omenda madirom bilion 34.3 mar mondo mi omiye tenda moro mage momiyo nyalo bedo ni piny Kenya bende wang'e nochien wacho ni Adani ni nyalo bedo ni mibadhi moro miene we wan bende koro waruch oko orak magi. To wang'eyo ni kotudore kod kambi mar Adani bende josiasa moko osebedo ka wuok oko kowacho ni kotpogore kod wach mar JKIA kaachiel kod Ketrako bende Adani nitiere okumba manyien mar thieth mar SHA ang'o ma itime mar mondo mi mago bende kik dhi mbele. Kata kamano waketo wang'wa to mana kaka isewacho pod ok wanyal bedo gadiera ni onge omenda ma Adani biro bedo ka bando piny Kenya kotudore kod rucho oko rak makamago. Kopogore kod mano adwa ni wati kod machinglo kata cartoon manitiere it gazet mar 20 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Cartoon makamana adwa ni Nyakwara Mugiajwang' bende onene fin bende nyalo ng'isa ni ina kaka janeno kalure ni wantiere kod pach jagoro kaachiel kod pach janeno ma jafwambo. Machinglo makamana inti nyalo interpret e yo machalo nade kwanyalo mana yude mar mondo mi wane mana kaka inyalo ne wang' jui mari ka Nyakwara Mugiajwang'. Sura moneno kae ananyalo pong'o gi wiya ni en ng'a fin bende akia kinyalo pong'e gi wiyi ni en ng'ato ang'o matimore kae. Presidency, okay. Lochal nao mtata. Ochalo ng'ama dwa ni nitiere paro moro mo owinjo to wacho ni mane kaka en ochalo ng'ama otemo winjo ground nikech kiwinjo ite no ite bende oket kanyo maduong' ahinya ene ground matine notemo pimo ni ground wacho nang'o. Ero sani koro wang'e ni sura moneno kanyo manyalo pong'o gi wanen senator mano ma county ma Busia Okiya Omtata osepimo ni ground wacho nang'o. Onyalo bedo no wacho presidency kose nang'o to kwang'iyo akeno chalo na sako so chalo campus chalo mana campus nikech waneno senate nikech en senator ma Busia waneno presidency kacha lap dhoge ndong' ne kom ker mar higa 2027 human rights kanyo Tata osebede opara manyime mar neno ni mar kedo ne ratich oganda activism kaendi bende osebedo kochwalo buche mang'eny e nyim doho. Koro en koro temo wacho ni temo rango ni to ground wacho nang'o to koro adhi kanye campus temo nyise ni odhi kanye odong' e senate odhi e kom ker koso timo activism koso ket ne ratich oganda to nyaka sani waseneno mana ka onyisowa ni oyango ni odwalaro kom ker koro mane kaka ground chalo. Nyakwara Mugiajwang' bende nyalo ng'iso ni ground wacho nang'o. Okiya Omtata oromo bedo jatend piny Kenya bang' yiero mar higa mar 2027 kose omed mana bedo senator kaachiel kod jaked ne ratiro mar oganda kaachiel kod bedo activist e pacho kae kaka wasebedo kwaneno. Nyakwara Mugiajwang' in bende nyalo ng'iyo machinglo makamani lernwane e comments kacha ni nyalo pong'e gi wiyi e yo machalo nade. Adwa ni wang'i mana mapiyo wach mantiere it gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard kapok watieko nonro mar gazet kalore naneno ka welo maga osechopo e studio ka okinyi makawuono. Gazet mar The Standard okinyi makawuono wach magimiyo pek kwanyalo mana yudo en kotudore kod gino mano wach kod jatelo mano ka duol matayo yiere pacho kae mano Marjan Hussein Marjan makoro wacho ni IEBC ok nyal dhi mbele kod chenro mano mar keto kiewo manyien e pacho kae kaluri ni wang'eyo ni IEBC onge commissioner. Ondika ni IEBC we are in a crisis.
only court can save us. Wang'eni nitiere bura mosebedo ka yuare doho ewi loso aput mar jogo monego beni yiero commissioners mag IEBC. Mae gima omiyo koro nyaka sani wang'eni chenro mar keto kiewe pacho kae kata nono kiewe pacho kae nonego beni timore dweche moko mokalo mane higani, kata kamano mano poko timore kalure ni IEBC podi onge kod commissioners. Penje ni bende doho biro bedo ka konyo IEBC yo makare mondo gichuo commissioners odhi mbele kod tich kosenang. Aparo ni giwacho mana ni doho ema nyalo konyo sani. To bende kinde machon waseneno ka ntiere be jogo mosebedo ka wacho ni ntie ka doho lean towards side of the state. But okwang'eyo ni en ang'o momiyo gi take time mondo gikaw thuolo malach mar mondo gichuoga put manyalo yiero commissioners mag IEBC. IEBC ni wanyalo wacho ni en dual ma is very critical pacho kae nikech odil gi boundaries, odil gi elections. Omiyo ok en ranyisi makare ka chenro mar nono kata keto kio pacho kae mano nego beni timo e kinde mokalo kendo time no osekadha ahinya. Koro ka waneno ka nyaka sani aput mar chugo commissioners nindi podonge, en ranyisi mane to jatend piny owacho mane ewi magi nikech koro oganda jo Kenya bende rito majan be kacha wacho ni mana do ema nyalo konyowa. Koro wan be warito mondo wane ni to do biro wache ang'o nikech ok en ranyisi makare ne piny Kenya, bende wachiwo ranyisi mane ne pinje moko maoko nikech ibiro rango East Africa kae kata Afrika mangima thothne itiyo gi Kenya kaka ranyisi. Inyalo yao wang' jowi mag pinje mamoko maoko mag Afrika kata East Africa kaendi kirango to piny Kenya nitie kaka itiyo godo as an example ne pinje go mamoko. Lakini kakoro wan gi gima chalo kamae, en ranyisi mane ma wachiwo kendo en gima lit ahinya. Wagedo ni doho maduong' mogik e pacho kae biro bedo ka chiwo advisory mano kotudore kod kaka onego beni IEBC timo e chenro mar keto kiewo e gwenge mopogore opogore pacho ka. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende The Standard nomenyo kinyi makawuono tudore kod Gachagua ma kore wach kae ni Gachagua bende kaka odiochieng' manyoro no riembe mano e kinde ika moro mane gwenge go mag Limuru gindike kae ni Gachagua runs into funeral goons kendo giketo kanyo picha mara kaka jine temo ringo jine nitiere akere keke makoni kod kocha e kindo mane tulo omuoch. Efi wach ni mogika ka watieko nonro mar gazeto kinyi makawuono. Dawach ni ahinya daer mar lose wach Gachagua niendi. Okaka mana kaka nasewacho ok en ranyisi makare. Gimano ahinya ne en minod jaod bura machon mane ondhi kowacho ni sama ne owuok nyamburko mare nobedo sandwiched kata ne nie kind geche adi ariyo mag Subaru. Parni sama ne IPOA kachiel kod Kenya National Commission on Human Rights nochope nyim komiti od bura mochung' ne arita. Negi wacho ni e kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z jogo nentie kwetho obila mosebedo ka ndhiyo kendo lalgi oganda gima waluongo ni arbitrary arrest kod abductions mane timore pacho ka to nitimo gi jogeche mag Subaru gieki. Koro mama chanyoro chunye ne pek ahinya kowacho ni en odwa mana ni oduok ne jaode to bende ok oyud ler gimomiyo nondhi jaode molal godo kendo nyaka sani pod gikia ni en kanye ne gidhi DCI pok omiye ler mora mora. Omiyo daer wacho ni kaponono ma en lwet piny owacho piny Kenya ochomo kanye. Onego bed ni watimo lokruok, wabed piny waluongre budho gimiluongo ni tujite mkutano mondo warang ni wachomo kanye kaka piny Kenya. En ranyisi mane ma wadwa chiwo ne pinje mamoko nikech ok en ranyisi makare kiwacho adier. Erokamano ahinya Ifinya Kidi kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi bi walid ne Nyakora Mugi Ajwang' gazet. Nyakora Mugi Ajwang' ageno ni odiochieng' makawuono ibo bedo ka iyudo gazet mar mondo mi inyiew isom e yo makare. Gi kanyo machopo godo e giko mar nonro mar gazet akawo mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo twak mokwongo e chenro mar Openj. Kik idhi mabor.